advocacy in the schools, more create awareness on alcohol and other substances. Most of the schools maybe ma osebedo affected giwe wachachiel ario okanyalo wacho ni research osewacho but seche moko ki interrogate nyathi to iyudo ni kata nyathi moro no sechako tiyo gi kongo kata yedhe at a tender age. Yes, at a tender age. Koro nyathi ni kodonje school to yudo ka maybe school ntie strict rules gi regulations ratirogo ma ok nyal yiene mondo donji gi the alcohol and other substances in school. Koro gimo nyalo timo ni okelo njao e school mondo ji owuog oko. Koro seche ma ji sani king'iyo most of the children mowuok oko mar school, most of the boarding schools, most of the children are not in school yet mondo winji ni pachgi chal nade to ginyalo dwaro kony mane kuom jonyuolgi gi the community at large. Okay. Thank you. Ratego gi ang'o nyamede kuom wach ma nyamiyo no go ketono. Erokamano jaduong' Justice kamede kuom gima nyamino Julia wacho. Ei penjo ni ne une sport to pod wawinjo roots moko ma pod kongo gi gige mamero ji pod donjo go e school. Tich motiyo kaka jo Blue Cross wan gi chir kendo wan gi geno ni osekelo lokruok mang'eny kuom nyithindo, kuom rowere motiyo go kata mapok watiyo go, nikech nyithindo be kwasepuonjore kod gi life skill to gi wangiso gi ni kudhi dala kata kudhi oko be ibigo story go mbaka gi nyawadu nyise gi rach mar gini gimomiyo okonego be ni wadonje gini. Koro gigi pod donje skunde wan nikech maybe nitiere ng'ikruok moro kwa school management ma school, nikech school be waloso policy kaka nyamino osewacho. Wang'eyo ni Juliet, wawundo ni koro nyathi ochopo dala makoro winjo process ma jowete wago kelo njago donje skunde kendo ketho wi nyithindo. Janyuol koro sebiro mowacho moting'o lwet ni anto koro muoma oinga abolo okele lweti. What now happened from there? Kokele lweta to ataka duoko negi e lwetgi nikech yudo ka ng'eny okonego muomi yudo ka ng'enyne jonyuol ok chak bedo machiegni gi nyithindo from childhood. Okay. Nyathi dongo ka kiamin ka kiamin. Nona statement janyuol ok chak bedo gi connection gi nyithindo ka pod gitindo. Ko nyathi dongo you agree with that? Yes. It's track moro ma gilose kabisa. Kata sani an koro anka. Ka koko this school to ngeni en ginga. Ngeni en ginga ben nyathi masabiro kumitie bisika kele weekend moro kata podi neno. Okay gimitimo. Okonya discuss go. Wase mana die pap ka koro wadhi pap. Oro gingen kech ka koro ka pod giti the first 5 years of a life of our child life is very important. Okay. It's a formative years. Ito nego bening'e ibit mangowa ing'e ka kite. Nyithindo ma wango school gi jonyuol gi ong'e kit nyithindo go. To giwacho. Ineno. Ong'e ni onyango to rach. Ong'eyo. Adi wapi? Wale mi hata sijaenda nga huko. Unaona? Kwa nyathi sama chako identify themselves, ido timoro ma ok ber. Kit koro filio ni mae kuma identify myself. Ndiro sane okunya chungo wachi ma identify myself. Ndiro sane okunya chungo wachi ni adobedo ka babwa. Nikech baba gionge. Eto kunya chungo wachi ni adobedo ka min, nikech min kata min ke kan tiere to gochi mi goya kende. To weche ma wok ka yudi ki wuth gimi pondo. O gibet pingi nyathi manyisi ni nyathi kaka iwuotho ni jabedo marach kama. Inyise ti daone. Ineno ko nyithindo onge kuma dang event kumokete waje nika kumokete wiye onge otame tido kanya nyathi moro makoko gone koko to iye wang to choni adhi chulo ne ng'at moro dhi revenge tido kanya nyathi moro ko gone koko to timang'owa omich o calm down ute mantiere kaini nyithindo mabango school tomatimo gik makamagege okonyiso ni ginte minegi kala wuon okonyiso ni ginte minegi kala wuon gi onge. Correct. Ntiyentindo gionge. Correct. Ntiyentindo moko ma odongo in a very culture okomigi thuolo matio gi wigi ma wacho ni my rach kata my ber. I think that's I don't know whether that's what you are calling peer pressure. I met a kid ma gin nyithindo ariyo ma teenagers, moro is at 18, moro is around 20. To kioro moro maybe they are different. Ngato no wuok odhi kata go mpira. Tioro moro kata chiro ni dhi nyiew na sabun. To wadgi choro mokode. Wadgi nyadwo Kenya ke chiro. Magi chage. What happened? Kendo en gi mo convince kaka madam temo pimo. Nino romo kode ku chigni chope ot. To convince magi dogi.
eka gicha giduogo kuri penye to me bodho ni aromo gi ngane mocha kwado kuri wanda ni what's wrong angatimi ngama kika wuotho to bonge reason mumio ko wuoth go nyango to wuoth gi otieno okay to kose ng'eyo kaka onyalo make smart choices we empower them with the knowledge so that they can identify problems a community a dala kata a class kasto problem ikose identify onyalo ng'eyo joma konye to kaka ginyalo yudo solution to kokonyal time en wuon wa expose gi to wamiyo gi platforms ma ginyalo interact with duty bearers police ongeni joma ng'eny ong'eyo ni police en ng'at ma kata okoripo ikadri diago chief itero mane nyathini ka chief seche makoro weche tek koro wangiso gini these are safe spaces jogi joma inyalo wuoyo go koro wadwaro ni yes there is peer pressure but we want positive we want to maybe pokiyudo platform moro kata poko migi nafas kata thuolo mar mondo gigo mbaka gima maybe chandogi kaka wasewinjo fununu ni jo skunde moko mano wang nyithindo gi no wacho maybe sida magikale maybe ngato moro no ochiko ite oparo ni ber mondo winj ni nyithindo gi wachamo koro gidhi kende gi migawo makamage skunde onego beni irido kata itiyo gi mondo gibed motegno. Then Tinada be ineno ka sirikal osetimo moromo mar neno ni okonyo ojende gi kech ntie a period of time ma meche gi muche skunde and kaka wadwa na winjo ka wacho en ni samoro nyithindo gi nigi voice magitemo ga raise to ma winjo gi onge. Do you think the government can help because government montie go baby so to say ema bene samoro itoga majenzi gi dhiendara kiwinjo wachgi put a school in the scenario of our state manyocha ka jenzi ni gi wach to chuno magi momo nyaka state house okchala to romre Bikaka ni wacho ni kinyo maber wan kaka joma dongo e osekosana nyithindo mokongo kaka jotelo go chunge e podium mayanyre winji awinje mapolo wacho weche mok diwach ginya koro ange jiza tani ni be a good moral person how aya kido je sani di social media kia so kid en TikTok tena yenje kia Facebook tena yenje kia kidi is and these adults are doing very bad things. Somebody was telling me, just to cut you short, ni sanika ine wat ginyithindo to simbi kama kidonje TikTok. Make sure your earphone is plugged. You never know. Whatever will You never know. They look at what how we are behaving as adults. Nikech serikali won key staff room. Telling gewaji. Kotunge assembly. Each your example. Some of you I know are even you cannot study my thing, but you're very very busy doing your other things. Nikas poto chopoto nugwe mpira matek. Exactly. But what more need the government should hire psychologists in schools. Correct. Nikaja pon bro nyino nia anya thine no ka place ne the pain. The a psychologist mondo tima ngoma you sent to do there. So the government can do a lot of things and then unfortunately pay attention to that issue. Sani not only any boarding school mondo gole. What for now? Will that be a solution? Ema penjira ga pesi kama beta. Apnya penjira ni anyamera. Nyatimo so masenoga. To a cost. Lamu mwalo. Oja form 3 kata oja form 4. Ibukri wache ne wa abolish boarding. Enti lotereka. Mokwongo serikali no invest so much on boarding schools to only neglect day schools. The never day schools no omit the same ratiro. Nikata kanya tinya woke out to the book na secondary school kata primary day school maintain. Mabro you do the same activities or the same things the same things. Give me what you know parona. Me I've never seen a C1 day. You know, you only is ongatoni the team na tijini kisene no results. Okay. So far pokwane no results. Koro anyalo duoko that one aspect on that yes. Anyalo duoko ni what can we do? You see, yes, the children the government takes part in our children. But aduoke to our parents an kaka janyuol. Ango manyalo timo ne nyathino. Inge ni nyathi paka ena paka.
nyathi thuol ena thuol. Okay, yes. Nyathi ma wango school be bentie kaka chieno kiduogo background to ka nyathini obiro bong'isi ni baba school no wang' to wach ni an ema ing'e ni in bende iparo ni an bende alomoko na chiegni timo gima chal kamano. Koro en mana ni en oyudo the power to do what, to do that thing. Koro I will pose this comes my biro ne jonyuol. Ang'o matimo kaka janyuol nyathini en nyathina donge kowuok oko kucha, as much as nibo wacho ni en nyathi ng'ani, en nyathi Julie. Koro as a parent, what would I do? I will advocate. Okonego bende wabedo overprotective ne nyithindo. Chike iti ni report momiyi to kokelni report mondo wacho ni ng'ane no kelo na report to kiki gweri kode ni mano ok nyathina. Chika iti gweri kode ni mano ok nyathina. Chika iti tidhi tim nonro tibed gi nyathini e piny. Nitie report masewinjo tim nonro tibed gi nyathini e piny. Nitie report masewinjo ka bikelo ka en adieri koso miriambo ni nitini waneni mana kumego e pool ni pool adier ka en adieri koso miriambo ni nitini waneni mana kumego e pool ni pool adier, you know pool where they do that thing and everything waneno kaka onyalo konyo. Koro jonyuol kata ko mangido go dongo gidegi true mangido go dongo gidegi true personally I'm a foster mother. Exactly. And nyithindo mari to school. Ng'enywa ko bet kaki go machielo ibedo ni at that juncture or the other nje kama ni beto bada ng'ato mane. Exactly. Yes. To gima timre ni magono rumo giwan. Being a community parent to rumo giwan. Nation ma waningeni go wagi anybody. Makoyu dikitimo makusatinya padi. No wonder where I stay, sorry to mention this, but I won't mention the names. Kayudoga kanyathi, I stay in a place ma ji papgeji. I get pissed off kayudo ka nyithi jowete nyithi neighbors oidho wigeche. You park your small car there ngato nyathi oidho kanyo motuge ochikre. And I tell them don't do that, and parents are like what's wrong with you? You should koro kayudo nyathini katuge gari. Asira na mane Julie no chwanya godo mang'eno ata ka nyathini mapo ka goy ma hinya. But koro there is no kata banjo ka wacho ni can discipline somebody's child. Okwatime yo moro ma responsible. Watime moro ma tek mato sana nyathini masani ni kicks masani gibe they are very delicate. Magin thi chips, sausage, soda. Inyagoe and internal disease that manikia. It was not diagnosed. Yathi thoni elweti itakokuri. Where do you start from? But anyalo actually maybe there was a gap. Yes. Thinking the way we were parented, the way our parents ensured ni wantie an environment